Nyakora moge jwang wadhi nyake kaunti ma Tharaka Nithi gik mage ma osebedo kacha katimore ni jodak mago mawuok e kaunti ma Tharaka Nithi odiochieng' manyoro ne osidho odiochieng'no mar Mashujaa e yo ma opogore tok jakwath mar kanisa Kopere Eliud Mwenda tero negi thieth maonge chudo. Thoth jopiny mane oyuoro e chenro mar thiethno ne opuoyo okang' ma kamano ka giwacho ni odhi konyogi ahinya e kindegi ma nengo ngima bende oidho. Okang' mane okaw kod Father Mwendwano ne en mar mulo chuny oganda ma yuto margi ni piny e kindeni. Jopiny okwayo tend kaunti ma Tharaka Nithi mondo ochiw ong'ala mamalo e wechego mag thieth e osuptende mag piny owacho duto mantiere e kaunti no ma Tharaka Nithi. Kutoza na madaktari ya kutoza pia. Nashukuru sana, nasema asante kwa hii mradi unakuja kutupea dawa hapa, na ile tabu tiko nayo sana ni njaa. Ni njaa iko mengi sana wakati wa ubandi hii wetu wa Tharaka. Na hata hapa saa hii tuna njaa sana, hata hiyo madawa tunapewa sijui tutakula namna gani. Huku Tharaka ambao niko kumekaa kama miaka miwili bila mvua ya kutosha, kwa hivyo watu hawana vyakula, watu hawana pesa, wengine ni wagonjwa na hawezi enda hospitali. Mimi kama mtumishi wa Mungu, ile kitu naweza pea kwa jamii